Dala Mageno. Agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova Shalom, Jehova Nisi, Jehova Yahweh oloso mondo wawuoye kodi okinyi ma kawuono. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah. To kapok wawacho wach moro amora wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Iber manade jatend lweny. Erokamano Adonai Jehova Shalom. Chunya odendi Jehova Shama. Erokamano kuom loso thuoloni mondo yal wecheni ka kinde pod nitie. Miwa wecheni maliw yaye Kristo to mara kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kuom chandruok. Chandruok kata thagruok manyalo mako ng'ato ma ok pandre, manyalo monjo od ng'ato, thagruok manyalo limo par ng'ato, thagruok manyalo limo tije ng'ato, chandruok manyalo limo and ng'ato, chandruok manyalo limo dak mar nyar ng'ato, chandruok manyalo limo dak mar wuod ng'ato, ma ok pandre ma kata item pando otamore ok nyal pandore. Jehova ochika kawuono mondo awuo kuom chandruok manyalo mako ng'ato apoya nono kokia, mopo ka chandruok onindo kode piny. Nitie Yesu geno, we asom gimondiki. Adhi wuoyo e muma mar Zekaria ang'wen matindo abo abiriyo. We asom gimondiki e mumb Nyasachwa. Muma maler wacho niya, kata dabed ni thagruok mochomo Zerubabel dongo ka gode, to ginipie ma mana ka pewe. Mumba kona niya, e, e Zekaria ang'wen matindo abiriyo. Mumba kona niya, kara nitie chandruok manyalo chalo gi gode. Got en gima ji neno gi kuma bor. Chandruok ma samoro nyalo mako ng'ato mar tuo en gima samoro kata itemo pandi ok nyal pandore ma kata ji nindo e plot inyalo winj kaka ng'ato fuolo kata kaka ng'ato chur. Chandruok mar kok e dier ot samoro ok nyal pandore ma kata utemo pando dier otieno inyalo wach inyalo winj kaka ugoru matek ma wach ni wadhi thego. Nitiere chandruoge manyalo mako od ng'ato ma samoro kata school fees nyalo koso. Nitie chandruoge moko manyalo mako ng'ato ma samoro ng'ato okos kata pesa ma odhi ochule osiptal. Mumba kona niya, kata chandruok momako Zerubabel gidongo kaka gode. Got en gima ineno gi mabor. Nitie gode mineno ka limbo gi mabor. Got ok nyal pandore. Samoro nomako i ng'ato, ok nyal pandore. Ineni kaka iwuotho kikulori, ok nyal pandore. Nitie chandruoge moko mako mako ng'ato, to nyaka anyuola kata ni pandi, anyuola ni biro ng'eyo, joma nisomogo biro ng'eyo. O kawuono ni nitie chandruoge mane ochuno koro kuom ng'ato ma gidongo gichalo gode. Kawuono aluongo Yesu chier mar choke ja Galili misinga mar polo ni kata chandruok chal nade, pod wan kod jaduok geno Yesu wuono, ng'at manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Sama nade maonge ng'ama nyalo timo ne ng'wono, nitie Yesu manyalo jolo ng'ato mademb ng'ato. Duong' odog ni wendo. Zekaria ang'wen matindo abiriyo. Anwoyo gima ondik e Mumb Jehova. Kata dabed ni thagruok mochomo Zerubabel dongo ka gode, sama chandruok mar lur nomako Ana, mano ne ok pandre, to kuom jomoko nolokore nyiero ma sama ne Ana dhi aora, nying Ana nolokore gima itugogo e yo. Sama Ana ne dhi moto, mon wetene be kadhi moto, gidhi gichokore e bath bungu kamoro, gingiako lie nyiero, giwacho ni ma to nobiro dalani, osetieko higni ma kamagi, onge gima nokonygo jodalani. Samoro merwa Jehova oora iri mondo awach ni nitie Jehova ma jaduok geno kaka nodwoko e geno ne Ana, kata in pod obiro dwoko ni geno kaka nodwoko ne Sarai geno molimo par Sarai ka gin kod Abraham machuore. Jehova nyalo limi kawuono kone Jehova ni chandruok ma an godo ni osebedo maduong' kaka got kendo ji bende nene ji wuoye to Jehova nyalo dwoko na geno. Wan kod Jehova mano dwoko geno e dala gi Lazaro ma ja-Bethania sama jodongo nobet rit adek adek nyimine Lazaro ywak pi wang'gi go kala kala geno rumo ng'at ma diduoknegi geno onge chandruok rom gi got joma nade mane dwaro ni mondo mi opogre lowo mage ma joma nobet To sama ne Yesu geno nobiro, sama ne Yesu dwoko nobiro. Mae mwaluongo chier mar choke ng'ama nigi kifungu manyalo dwoko ne ng'ato dwoko kama dwoko otamore, manyalo miyo ng'ato geno kata chandruoge rom gi got. Yesu sama nobiro, Manuel gima nokwongo wacho niya, goluru kidino. Kawuono wacho niya, kidi momoko e dhor ng'ato, momoko e ranga ng'ato, momiyo chandruok osiko e par ng'ato, momiyo liete osiko e par ng'ato, momiyo koko osiko e od ng'ato, momiyo nyar ng'ato ok nyal tedo mabed kod kwe. Wawacho ni wan kod Yesu duoko manyalo miyo peteni nobed kod ndhadhu. Ibiro ywak ni arusa nokethore. Wan kod japuonj Yesu ng'at manyalo riwo dwak manokethore modhi om ji ariyo manopogorego moduog mobed mabed gimoro achiel miwach ni an bende kawuono an kod oda kaka mon wetena abende an kod chiega kendo gi nyithinda kaka yawuoyi wetena. Wan kod Jehova manyalo kelo duoko nyalo miyo ng'ato geno kama geno onge mi be iwach ni abe tija norumo to Jehova ochako miya. Jehova manyalo limo ng'ato sama ng'ato dong' nyamasi olimo wuoyi kolewo e dho yawo higa 38 ka ng'edene ema kwanore e dho yawo koth bende goye e dho yawo kata obi gi pe pod goye agoya e dho yawo kata buru biro pod chwame achame e dho yawo kata chieng' biro ma malot chame pod chame mana e dho yawo osiepe kod orete noringo duto joma ne gin go e mbalariany nowe sama ng'ato dong' kende mowacho ni koro adong' e nyamasi wan kod jalime manyalo limo ng'ato sama okwamo kata chandruoge rom kod got Yesu nitie manyalo limo ng'ato kata ng'ato chandruoge rom kod got kaka mar Zerubabel nitie Jehova Nisi Adonai Ebeneza El Gibo Nyasaye manyalo limo ng'ato ka ng'ato kwame anete duong' odog ni ratego gima kelo chandruok momiyo ng'ato nyalo moko e chandruok nitiere gima kelo chandruok momiyo ng'ato nyalo moko e obadho ondiki e wuok ondiki e Zaburi 35 matindo abiriyo asomo gima ondiki ne gichikona obadho kayiem nono ma ne gima dwa wuoye kawuono gima nyalo miyo ng'ato chandruoge bed kako kaka got marang'ongo ma ji neno pile kod pile en obadho mane ochiki. Obadho inyalo chik mamak le, obadho inyalo chik mamak nyar ng'ato monind gi nyar ng'ato piny ma kata king'iyo ngimani tineno ni adiera to nosechikna obadho. Samoro jomoko nochiko obadhono gotieno kinindo, samoro nochiko obadhono kinde mane isomo, samoro nochiko obadhono sama koro nidwa donjo e dak. To jochik obadho nowacho ni onge richo donja donja e dagno. To wang'eyo ni dagno nitie kaka wabiro kethe. Mbele ka wang'eyo kaka wadwa chiko ne obadho makethre. Kawuono ni waluongo Yesu wendo. Ng'at manyalo turo obadho momak nego ng'ato. Kata chandruogi rom gi got mane oket ni obadho. Nitie Jehova Shalom Adonai manyalo turo obadho mokete mbele ng'ato. Ondiki e Jeremia 30 matindo 9. Asomo gima ondiki kawuono ni matindo 8, Jeremia 30 matindo 8. Aturo jok manoket e ng'uta kata obadho noket moket e ng'uti mokaw tuoche morwako kuom ng'ato mowach ni ka ng'atni ok nobed kod ode nyithindo be ok nobedgo. Wawacho ni Jehova ni kod nyithindo kawuono e nying Yesu ja Nazareth. Wawacho ni Jehova wan kod tich kawuono e nying Yesu mar loyo. Wawacho ni Nyasachwa ni kod kwe e nying Yesu mar polo. Kata nop kit ni obadho, obiro turo nyaka jokgo e lela e nying Yesu mar polo. Wan kod Yesu dwoko, wan kod Yesu geno. Ng'at ma doket ne obadho, mane kech ma wasigu nodhi ochiko ne obadho, momiyo chandruoge kawuono rom kod gode. Wan kod Jehova ma jaduok geno, onyalo turo obadhogo eko sani. E Jeremia 30 matindo 8 wacho ni obiro turo jok moket e ng'utwa. Ondiki niya, kawuono ni Yesu ja Nazareth, Mathayo 15 13, gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudh oko kawuono ni, kata ne ket chandruok marom nade kuom ng'ato kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth wapudho chandruogno. Wacho wacho ni chandruok iweya, ich maremo iweya, koko e ot iweya, dhier iweya, ayudo tich kawuono, kata chandruok aromo gi got, masika kwecha kwecha, kata mama na dala ong'e ni mama na jakwecho, kata mana dalawa ka wadhi kwa wuoyo to bende kaka waonge go e misiki paronwa ni un ubedgo maonge go nyaka karang'o? Gimoro amora ma wuora mane polo ok opidho ibiro pudho kawuono e nying Yesu ja Nazareth. O duong' odog ni wendo, Nyasachwa to nyalo. Duong' odog ni nya Nazareth. Sauda mos wache sa 22 matindo 25. Musmal mane ogur matek chieng'no nopudh oko. Kata wasigu nopidhe, nopudhe mogoye gi nyundo matek, mowacho ni dalani chandruok nyaka to nosikie. Ma dalano ji wuotho ka gin kod chandruok pile kod pile. Mama ywak koneno nyaka liete mag nyithinde mane onego bed ni rese, monego bed ni konye. Mage momosenego gokinyi kowacho ni ma ne konya, ma ne konya, ma ne konya, kawuono gionge. Odong' kod nyikwayo lilo, odong' nyamasi okinyi kokinyi kochung' kod ludhe. Ong'iyo dala piny otimo ne rondo. Wan kod Jehova manyalo duoko geno masir par ng'ato. Merwa ting'a ting'a badi wach ni Jehova kawuono ni kata chandruoga rom kod got. Jehova tibiro dhiro godno mawuog oko. Wan kod Jehova manomako bad Kuros e Isaya 45 owacho ne ruodh Kuros niya, yo Kuros mokwongo namba 1 aseyieri amiyi teko kawuono ni kawuono ni e abiro piyo gode mogangore mane mbeleni mane Isaya 45 kendo kasepiyo gode mogango abiro mako badi ma korachwich tapiyo gode mogangore manie mbeleni taywayo mwandu manopandi e mudho mano Jehova nisi ma chandruok mane ni kuomi Jehova biro tieko te nying Yesu ja Nazareth. Obiro yweyo pi wang'wa, noyweyo pi wang' Ana, oyweyo pi wang' Josef ma wuod Jakobo ka Josef nie jela. Owetene odhi ouse gidhi gindhoge mokete e jela. Owetene nong'eyo ni mano to kare oselal miru. Kara nitie Jehova ma jaduok geno kama geno norume. Sama owetene noduogo ne ok giyudo Josef ma jajela, ne giyudo prime minister wacho niya, kinyne jok manowacho ni ok ininyal Wachnegi ni abiro nyalo. Nitie Nyasaye ma reso jomokwamo, momoke anete, momoke kwamo. Nitie Jehova ma jami ji nyithindo. Weuru nyiero wasigu. Nitie Jehova ma jaduok geno. Duong' odog ni wendo. Ndike Jeremia achiel matindo chiko. Winji Jeremia wuod Ilikia, kawuono amiyi teko mar muko gi pudho gi go piny. E nying Yesu ja Nazareth, kata chandruogi rom gi got, nitie Jehova manyalo muko mapudhi mago piny. Ondike Jeremia 40 matindo ang'wen ni winji wuod Ilikia, kawuono ni agolo nyororo ok e lweti, nyororo momiyo in kod chandruok, nyororo momiyo isiko e osiptal, nyororo momiyo pile kod pile isiko kisandori, nyororo momiyo ohala siko lwar pile kod pile. Kawuono wan kod Yesu Ratego, obiro kod hakso, obiro ng'ado nyaka nyorochego kawuono ni, nyaka momako i ng'ato kawuono. Wawacho ni ijno nyaka ting' nyathi e nying Yesu ja Nazareth. Odno nyaka winjie ywak nyathi kawuono e nying Yesu mar polo. Odno nyaka mor duogie kawuono e nying Yesu mar loyo. Ohala malwarno Jehova nyaka ting' malo kawuono. Wan kod Jehova wendo Yesu Simba. O ja Nazareth, ng'at manyalo limo ng'ato kokwamo. Oloko nying Jakobo lela. Okone Jakobo ni winji wuod Isaka. Kochakre kawuono Jakobo ok chak luongi ni Jakobo, iluongi Israel, ng'at mogwedhi. Pok odeko mondo Jehova lok nying ng'ato. Kata in gi chandruok marom gi got, wachna ting'o bada kawuono e nyim Yesu ja Nazareth. Tuo masanda ni, dhier machanda ni, koko machanda ni, ohanda malwar ni, bedo ni ok anyal yudo ng'ato mondo adag go Jehova, kata chandruoga rom gi got. Ma nyiri wetena nyiera, wuoyi wuoyi wetena nyiera. E plot aonge kod nying, e gweng' aonge kod nying. Ni an ema nyithinda dhi to duogo, dhi to duogo, dhi to duogo. Jehova ondiki Jokolosai 2:14. Norucho gima nondiki manotweyowa. Kawuono ni chandruoga marom gi got. Ibiro rucho kawuono kata jogweng' oyie gi dagi. Mano Jehova Ebeneza El Gibo. Ondike Nahum achiel 13 nochodo nyororo manotwewago. Kawuono wanyiso nyororo, kawuono ni wan kod Yesu wendo. Mwanduwa mane japuonjo Jehova miyowa. Omwom oliel bang' ndalo adek jakwar Jesse to oromo. Ere go ng'ama kawuono ang' nobir Yesu ratego. Owacho ni japuonj kawuono abiro iri kawuono ibiro chodona nyororo. Gol nyororo oko e lweta manotweyego. Duong' odog ni ratego. Biro nyalo. Ondike fweny adek matindo aboro. Aseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Kata chandruogi rom kod got. Jehova osebiro. Obiro muko chandruogego e lela. Morwaki law manyien ma ji ne ok par ni dibed godo. Momiyi nying manyien pok odeko mondo ruodh otim ne ng'ato ng'wono. Otimo ne Esta ma nyathi kich. Moketo Esta mobedo mikach ruoth. Pok odeko mondo Jehova otim ne ng'ato ng'wono. Jeremia 23 matindo 29 wacho ni wach Jehova chalo kod mach, wach Jehova chalo gi nyundo, obaro lwanda matindo tindo. Kawuono wating'o majno wabirogo, wawacho ni chandruok mochung' e od ng'ato, nyaka tuoche mage mochung' e od ng'ato, Nyaka dhier mane mochung' e od ng'ato ma ji wuoye ni ka ng'ane kata mana dhiang' dak bedie, kata rombo dak bedie, kata mana diel dak bedie, kata mana gweno kotemore to gwen tho athoya. Kata ohala ka gitemo to ohala nokungre gi ume. Wan kod Yesu meja ng'at manyalo loko nying. Wang'eye ja paradiso Yesu ng'at manyalo loko nying. Onyalo loko nying ng'ato kawuono limo Daniel kanie bur sibuoche. Wasigu nong'eyo ni Daniel to kar chop kiny okinyi to Daniel orumo. Sama ne ruoth Darius nomondo okinyi mang'ich, sama noluongo Daniel, Daniel noyie. Sama kinyang' wasigu nodhi omanyi, gibiro penjore ni be ng'ane pod ngima, ng'ane be ohande pod nitie, gibiro bwoko nono. Ka Jehova kara nyalo ting'o ng'ato malo. Ondike Zaburi 42. Noywaya kogola chuodho motimo todo. Mano en gibo Jehova nisi Yahweh Adonai. Obiro ywayi kogoli e chuodho motimo todo. Duong' odog ni wendo. Mumba kona ngeche 30 matindo 30. Ni mokwongo en sibuor. Onge le moro maromo kode. Nyasachwa mwadendo kawuono ni. Mokwongo en sibuor. E chandruok mane ma intiere godo? Ting'a ting'a badi malo. Wan kod sibuor. E dhier mane mineno? E tuo mane mineno? E achaye mane mineno? E anyiera mane mineno? E dok chien mane mineno? Wan kod sibuor. Yesu molo lweny e musalaba. Samoro moko kod wuoyi kokwame dho yawo. Gima nonyise ni mondo owach nodwaro ang'o? In ema mondo iwach gima idwaro kawuono. Wach awacha ni Yesu changa. Yesu resa. Yesu para. Yesu ting'a malo. Yesu jala nyim lweny. Yesu timna ng'wono. Obiro mako badi ma korachwich. Owacho ne Kuros sa 45. Abiro mako badi ma korachwich mondo ilo wasigu mochung' e mbeleni, mapie gode mogangre man ku mbeleni, maywa ni mwandu manopandi e mudho, kata nopandgi ei mudho ei pi. Pi kama nopandgi no ma Yesu wa iluonge ni pi ngima. Kata ne pandgi ei aore, e chuny bunge kuma bor, ei bungu kanyo e chuny yiende, emiluonge Yesu wa ni yien makelo ngima. Wang'eyo ja paradiso Yesu chier mar choke. Ja Galili to romo, misango to romo. Ja paradiso biro lochonwa, Yesu biro lochona. Ondike sa 54 matindo 17 ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kata ne chun thagruok mondo odonj e dalani. Chung' kijachir kawuono. Kiwacho ni Jehova ondiki ni onge gi lweny molosi mondo inya mano inya. Kata wasigu go los gima kiket gige lweny gi e nyim dhorangach. Kata giket gi tok dala gotieno sama unindo. Kata giket gi e chuny dala sama udhi puothe. Onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Mano Jehova mowuoyo mogo gi raba stamp mar remb Yesu ja Nazareth. Onwoyo ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Duong' odog ni wendo. Wang'eyo jakondo mula. Mano paro Paulo kod Sila ka ginie jela. Yesu wato pok olo. Jatend lweny pok olo. E paradiso pok olo. Isaya wuod Amos wuoyo. Isaya 41. Matindo 10 kuom ng'at moseluor. Chandruok maluore gi samoro chieng' moro notiek ne nyithindo. Samoro notiek min ode mane nopogre kod ode. Samoro nomi kata ohande ni nolwar. Sa wache sa 41. Matindo 10 ni a Jehova wuoyo. Kik uluor gimoro nikech an kodu. Jehova biro wuotho kodwa kata wan e mudho en kodwa. Kata iwuog midhi tich mabor gi dala Jehova ni kodi. Kata iwuo ibedo mana e dalau kanyo Jehova ni kodi. E somb nyithindi Jehova ni kodi. E dak mari Jehova ni kodi. E ohala mari Jehova ni kodi. We luoro gimoro nitie Jehova ma jalos mier. Wang'eye jakondo mula chier mar choke ja Nazareth. Yesu japuonj wacho ni we luor an kodi. Kik gibaji gou nimar an e Nyasachu. Amiyou teko kendo akonyou. Bende asirou gi bada ma korachwich malochogo. Koro neuru, jogo duto mamono kodu wigi biro kuot, mi gidhier nono. Joma nowacho ni karu nolal nono. Jehova biro losi ka duoki dalau kiting'o gik madongo. Mano Nyasachwa ma jalok nying. Joma ni iwacho ni mago nolal e boma. Jehova biro losi e lela. We luor nitie Jehova ma jalok nying. Ang'eyo Nyasaye mar polo kod e piny. Obiro ting'i malo moketi michiem gi ruodhi. Mano Jehova ma pok olowo. Wang'eye jakondo mula chier mar choke. Jagalili wato romo e lela. Japaradiso to romo. Kwan 23:19 wacho niya, Jehova ok en dhano ma doriambi. Owacho ni dala wuo biro gero, Jehova biro gero. Udi maonge go ruodhwa biro loso. Nyithindo maonge go Jehova biro kelo. Ohala manokungore Jehova biro dwoke wang'e. Customers maonge Jehova biro kelo. Nyathi maonge no mula mula iyi merwa sani. Wacha wacha ni kawuono iji ni nyaka iting' nyathi. Nikech Jehova ok en dhano. Jehova ok en dhano ma doriambi. Kowacho na abiro ting'o nyathi abiro ting'o. Kowacho na abiro chango abiro chango. Kowacho ni dak na abiro bedo gi kwe abiro bedo gi kwe. Jehova ok en dhano. Duong' odog ni ja-Nazareth. Hosea wacho ni weuru nyiero wasika. Oh, kik unyien Mika abiriyo matindo aboro wacho ni weuru nyiero wasika. Oh, kata aselwar piny Jehova biro ting'a malo. Kata an e kitanda mar midekre Jehova biro ting'a malo. Kata onge nyithindo Nyasachwa nigi nyithindo biro miya. Owacho ni Jehova ok en dhano. Oyieno biro ting'a malo adhi kodi e lamo. Jehova mar polo gi piny. Pare nyathi sikul ni pare merwa ni. Pare jaduong' ni pare kijana ni ruodha. Pare dala molewo ni pare ohala ni ai ruodha. Pare jogi moting'o bedegi malo ka ywak ni malit ni ai thuon. Igwedhri ruodh lela. Tekoni malich osir gi komanda mar jokedo mana kuom ingeso. Amen. Jora magwera jodalo mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 anuoyo. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76 anuoyo. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen.